ma Janon Buge omenda oyango ni chudo mag chenro koting'o wuodhe ma pachoka mane jood bura mag kaunti ma Migori odhi e hik omenda 2021-2022 okelo to kaluwore kod onge mag oboke malero kaka chudogo notim. E ripot margi bende Janon Buge okoni rem mar board mar od bura keto mise mongirore kaluwore kod dwach chik ne nyalo kelo rochruok kata mibadhi chudo mag od bura. Jafwambo mara George Bati nitiere kod ler mar wachno. E duoko mar nonro manotim kod Janon Buge omenda kaka od bura mar kaunti ma Migori ne otiyo kod omenda mage hik omenda 2021-2022 oyango ni $1,465,483 manoket ne weche wuoth kod nyiewo mwandu chudo mag ogajore. Ei omenda go $273,186 kod 48 manoket ne wuodhe ma pachoka. Janon Buge omenda koni buge mag omenda mag od burano koni ne gitiyo kod $285,037,826 ka penjo en gimomiyo $11,851,778 ne omedore e chudo mag weche wuoth. Janon Buge omenda bende koni $12,22,300 ma ikoni ne otigo de chulo joma ne omiyo rak mar tedo e kinde mag nyasi. Obok mayango chudo makamago ok ne giyudo. E chudo mag chuk dara $2,610,742 manoketi. Janon Buge omenda koni ok ginyal yudo ler e wi $7,610,131 kendo ni kata obedo ni ne giyudo ni $12,610,000 ne otigodo nonro mag obok mayango kaka ne ogolo omenda to nyiso ni $8,370,501 ema notigo e yo makare. Ma koro nyuolo penjo e wi chudo mar $4,240,242. E weche mag chulo sara lipod Janon Buge omenda okoni $404,243,633 manoketi. $26,169,121 mane ochul jotich makojolo. Ne ochul oko mar lai mar lony moyiedhi ma idendo ni Integrated Personal and Payroll Database IPPD, gino mane nyalo kelo both e riwo kwan kod chwalo chudo ne jotich. Janon Buge omenda bende oluwo ni kata obiro ni od bura mar kaunti ma Migori ni kod board mang'iyo tije mag od bura ma idendo ni County Assembly Service Board ne ok gichwalo lipot ma higa ka higa manyiso kaka ne gitiyo kaka kidieny mar 36 kare mokwongo mag chike mag od bura dwaro e pachoka. Bende ne ok gichuoga gulu mar od bura kaka chik dwaro ka lipot no bende koni komiti mang'ado rieko ne od bura ne ok ochuogi maduto ka oriw nyalo kelo both kaka ne ota chudo kod chenro mamoko mag od bura mar kaunti ma Migori. George Bati, Ramogi TV.